Machiegni kamoro mora ma intiere janeno mar LTN okinyi ma kawuono kaka waniende wantiere kod tarik nendo 21 ma dwe mar 10 odiechieng' achiel kende bang' nyasigo eko mag thuondi kata mashujaa. An nyinga en ni Okello aikra ka endi kod weche mag nondo mar Oboke. Bende abro miyi weche mantiere iye, ng'ini abro luwo ka gi kacha mar mondo mi koro ing'eni to koro gin ang'o gire, bende koro nyalo miyi siso ma mondo mi bende ing'eni to koro ang'o kendo madisom ei oboke. An oboke adek ka endi ma The Star, oboke ma The Daily Nation kod oboke ma The Standard. Abo chako kaendi kod oboke ma The Daily Nation, wach mantiere huduma Secrets of Magic Number. Maendi en koro nitiere weche go eko maling' onego bed ni koro ilero kanyo endo e weche go eko mag huduma number card ma koro nyoro ne ochaki achiel kachiel kod jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe ma iye mano endo Laktar Fred Matiang'i. Aneno ka nitiere tipo kaendi ma jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta kod mikai mokwongo Margaret Kenyatta ka gintiere kanyo endo gikawo mano huduma namba margi achiel kachiel. Maendi e wach mantie kanyo endo. It is here. President Uhuru Kenyatta and First Lady Margaret Kenyatta yesterday received their cards, but the rest of Kenyans will wait until December to receive document that will be primary source of identification. Mane wach mantiere kanyo endo, ng'eni koro huduma namba no endo koro oting'o weche ni te mag nyuola. Koro ka mondo ibed gi cards mang'eny, ibed gi gik maka gi kacha, in gi card achiel moting'o gimoro amora kidwaro wach ni tinyalo yudi e okang' mayot. Nitie bende koro sani endi ni koro weche mag kute mag corona nyalo bet ni nyalo ke sikunde. At least 2 cases of COVID-19 have been confirmed in schools a week after basic education institutions partially reopened. En gima sani koro pod ing'iyo ahinya nikech weche gik ma corona kogore sikunde go eko to koro piny oyiech. Nyaka ng'iye mos kendo maler. Ka ang'iyo kaendi wach machielo en ni Uhuru to the youth, follow your dreams. Jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta nyiso rowere ma pacho kaendi ma mondo mi koro giluw ane lek mag gi magintiere godo. Ka in gi lek matimo gimoro luw, nikech sani osedok ka koro jogo matindo go eko timo maber ahinya e weche mag bende hondho rieko manyien manyasani kata technologies manyien. Ka ang'iyo wach machielo mantie oboke ni mar 4 en ni Uhuru First Lady get huduma cards pave way for nationwide roll out. Mano waseng'iyo. To oboke ni mar 5 aneno kaendi ka koro Uhuru wacho niya, reforms not about seats. Matiende ni koro weche mag BBI gi lokruok midwaro e pend chike ok en nikech weche mag kombe kaka jomoko osebedo ka koro lieke ka gi kacha. Uhuru owacho kaendi ni politicians opposed to BBI say it is motivated by creation of positions for particular individuals. To Uhuru wacho negi kani ya, I need to remind you that we will have a 5th, 6th, 7th, 10th president, but we have only one Kenya. This is all we have. Uhuru wacho ne jogo ni mondo mi ging'e ni Kenya pod duong', wabiro jotend piny owacho mang'eny, to gima duong' ahinya ni mondo ging'e ni Kenya to en mana achiel kende. Nitie ka endi koro tipo mopogore opogore mag gik mabeyo manye timre e kinde gi kite. Inyalo ng'iyo kanyo endo tipo go eko. Sama bende koro jaod bura ma Malindi Mika Aisha Jumwa wacho ni koro obiro duogo kendo wacho ni ok obi ol, obiro temo mondo bed ni en ng'ano endo ma bende kedo nyaka dakika mogik kata doko ni sani koro weche luore mang'eny ahinya mago eko mag doho. The accused did not defy any request. The miscommunication between police and the accused is regretted and not deliberate. Maendi en jang'ad wacho ni okil kamaloka mar Jumwa. Seche gogo eko ka ng'iyo weche mamoko LSK kaendi maendi duol mar okinde ma pacho kaendi nigi ywaruok mang'eny ahinya ma sama bende koro Havi osebedo kanyo. LSK boss Nelson Havi has been accused of intimidation and using strong arm tactics. Wacho kaendi ni koro Nelson Havi koro donje ga ng'enge ga goko manendo tije kaka jatelo mar LSK. Pajosomo kod jondiko ni kanyo endi to oboke endi mar 16 kibiro nyaka ito oboke endi mar 19 ka koro nitie weche go mag counties ma bende ni kanyo endo. Nitie oboke kaendi malang' ma ineno kaendi ka oboke nitie kaendi malang' kabisa, nyalo somo iluongo ni parenting, maendi ni kaka inyalo pidh nyithindo. When a mom hates a child, mane wach mantiere ka koro miyo ok ohero nyathine, en ang'o matimre kanyo? Sama ne ibiro ng'eyo, to nikech saa koro ok nitiere koda, we mondo mi ang'e ni tang'o mantie weche tuke. Kawuono ni endi Harambee Stars biro yudo jataa kweth manyien ka koro Francis Kimanzi manye nitiere kodgi koro osewuok. Maendi timre thuolo kende matin sama bende koro sama mwendwa ne en president ni kende. Wasebedo gi Stanley Okumbi, Paul Put, Sebastian Migne, tayo wasebedo kod Francis Kimanzi. Magi ji ang'wen. Koro kawuono mar 5 dhi bede mano endo e higa 5 kende. Tini higa ka higa wan gi coach manyien. Coach malich ahinya koro Kimanzi owuok. Tipo ni koro Jacob Ghost Mulee nyalo kawo thuolo no endo. Gimomiyo Kimanzi nowuok pod ok olerre maber ahinya, to nego ni en via consent. Mane ler mantiere.
Oboke mar ariyo kaendi mantiere godo en The Star. Uhuru, why we need BBI before 2022. Inyalo ng'iyo kanyo thor mar wach mantie kanyo ni koro Uhuru penjo ni to wanyalo yudo Uhuru wacho ni nyaka koro wayud BBI kapok oromo higa 2022. Mane wach maduong' mantie. E seche gogo eko honor heroes by naming streets after them. Raila nyawacho ni ber mondo mi koro jogo kuma bende gintiere koda ka huma malich ahinya, ber mondo mi koro oket wang' apey ni mondo koro luonge nying-gi e yor endo manyiso luor ma omigi. Unyalo somo kanyo Oboke mar ang'wen gomiyo Uhuru Kenyatta dwaro mondo mi koro BBI obed ni nitiere. Kata kamano endo Oboke ni golo ni kaendi BBI biro bedo kod weche machalo kamagi eki e tend piny owacho. Jatend piny owacho biro bedo kanyo endo ma en president with executive authority as commander in chief and head of government and states. Deputy President, principal assistant to the President. Prime Minister appointed by the President from the majority party in Parliament. Aya koro wabedo kanyo gi first runners up mano en Deputy Prime Minister. Ke ntie leader of official opposition wende koro bedo kod mano miluongo ni shadow cabinet. Aya bedo kod kamano endo ma en cabinet shall draw its membership from Parliament and technocrats. Cabinet secretaries to be named cabinet ministers. Mane wach mantiere kanyo endo. Sama bende koro mago gin achiel kuom weche miparo ni biro bedo kanyo. Penj ma klas 8 kod 4 wachre kaendi to Oboke mar 7 ni begin national exams today. Gichako mago eko penja. Kendo koro gitimo penj ncha gisomo nadi. En wach malich ahinya. Bende ka koro ing'iye ka adhi nyime weche manyo timre Kisii ni kanyo endo pichni mopogore opogore ni kanyo. Sama bende koro wang'iyo kaendi ni nitiere nyathi moro ma ne iwacho ni nyathi mahono. Ipa ni Satrin Osinya, baby Osinya, Satrin Osinya, mama ne kane Al-Shabaab no monjo ji to ne okotho. When the gun-toting Al-Shabaab men opened fire at Joy Jesus Church in 2013, Satrin Osinya, then 2 years old, was attending the service with his brother and mother. While shielding her young Satrin, mother was killed by bullets, one of which went into Satrin's head. Koro inyalo neno tipo ma Satrin Osinya kanyo endo nitiere Nyasaye nokonye kata mano min gi ne ong'ielo rengo ka koro jogo eko ma gin jo maundu mag Al-Shabaab ne ochielo gi koda kama gina mano e weche go eko mag maundu ma osiko kinde ka kinde. En wach malich ahinya. Oboke mar word is ni kaendi social media pressures comedians Churchill. Mewa comedians to kod Churchill. Wacho ni koro jo social media mang'eni koro gin joma nie mbui. Koro ne giketo lit mang'eny nyane Churchill ka giwacho kaendi ni koro Daniel Ndambuki aka Churchill says biggest challenge facing most Kenyan comedians is keeping up with social media. Speaking during the late Othul's tribute episode on Churchill show, the veteran comedian said it's a very lonely journey. Mane wach mantiere kanyo. Nyalo somo jomwero magi kich mag wadis nitiere kanyo. Americana of after Lupita exit. Maendi weche go moting'o weche mag ing'eni weche mag celebs ni kanyo joma nigi huma mopogore opogore. Ang'eni ok abidhi mang'eny ahinya kaendi an mar anene mondo mi koro aluoma matin kaka aluome no endo to gi weche giki mag tuke mosewacho kendo wasetimo kanyo. Ano kanyo endo ka koro wanyalo dhi nyime kang'iyo ni ng'oma dang' amede weche mag tuke ng'eny. Kata kamano endo ang' wamigi achiel kachiel. Atiko Oboke ma The Standard. Bak The Standard wach maduong' mantie kanyo ni Uhuru answers Ruto. Uhuru ne odwoko Ruto. President tears into BBI critics, stemming a narrative by DP's allies that initiative is all about creating posts for a few simplistic, praises youth for heroic acts and unveils Huduma number. Mane wach mantiere Uhuru nyoro nye onyiso rowere nyopo rowere ahinya sama bende konyo nyiso jogo eko bende osiko gin jogo eko makwedo weche mag BBI mane sama koro nye entiere e nyasi mago eko mag mashujaa. Ng'ane kaka rowere sani koro wuok kendo timo gik moko ma pachgi miyo gi maber. Ma en gima ber ahinya ka gidhi nyime timo kamano. Eseche ma koro wadhi nyime niendi rolling out of Huduma number in MP's hands. Jo od bura sani koro wacho wenu mar mondo mi koro mondo ne kaka obro timo e weche gik mag Huduma number. Temane mapiyo piyo un jo od bura mondo mi kapo ni gini en gima ber to mondo ukadhe mapiyo piyo mayot. From role models to sex workers, why child labor in Kenya is rising. Mai wach mantiere kanyo endo ng'ene gimomiyo sani koro weche mang'eny jogo eko magin nyiri mabeyo donjo e weche mag opamo kendo gibedo kanyo endo e kinde mang'eny ahinya.
Hospital overwhelmed as virus cases spike in Eldoret. Ma wach mantie sani koro weche ma corona chako medre kendo. Adier mantiere en ni ji nyoweyo gini kendo ji koro ok ne kawo mago eko mageno kange mowinjire mar thiro ke mar kute mag corona. Oganda nyose kawo gini kagima gini koro rumo. Chako duogo e okang' mar ariyo. Sani endi en mana kwayo ni mondo mi waket mano endo ma en arita malong'o e weche machal kamagi. Ka adhi kaendi pa josomo kod jondiko beno kotiap kaendi. Kisumu set to become region's oil export hub. Maendi ondiko kod Macharia Irungu. Wacho ni Kisumu koro biro bedo kanyo mabende koro ohala mar mo e pacho kaendi biro bedo malich ahinya. City will be center of oil and gas commerce, one of the busiest inland ports in Africa. Mane wach mantiere kanyo endo Kisumu koro riek magolo bede koro monendo bomba maduong' kabisa. Kendo en dho wath malich ma bende ibiro time ohala no endo mar weche mago eko mag mo. Kenya Pipeline Company is set to regain its share of the East Africa petroleum market following commencement of transportation of fuel across Lake Victoria. Over the last several months, KPC Kisumu Terminal has been used to load wagons on the wagon-ferried sea vessels MV Uhuru. Watin sani ndi kara mwalinkani gik mang'eny ahinya matimre Kisumu kanyo endo. Nitie mo mang'eny mitere pinje mag libamba mabende kadho e Kisumu kanyo kadho dho wath ma Kisumu. Nyiso ni Kisumu bro dongre te en wach maber. Dongruok ma kamano nyaka koro ya uchumi mar Kisumu chiw tije mang'eny, ji mang'eny bende yudo rieko kaka nyalo konyre. En wach mano endo maber. Pep Guardiola, time is ticking out. Manchester City jeta kweth margi Pep Guardiola nyaka koro sani tem mondo mi koro oyudo simbo mar pinje mag wagunda kata European glory. Mani gima koro dong' ne miwacho ni koro mondo tim kabisa nikech gini pod otamre. Bayern Munich ma bende mantie kod osimbo ma Champions League sani koro chako tukgi kawuono kod tim nendo mar Atletico Madrid. Sama bende koro Liverpool biro goyo kod Ajax. Man City nitie kod Porto. Tim mar Olympiacos biro goyo kod Marseille. Sama koro Inter Milan biro goyo kod Borussia Mönchengladbach. Mago gin joma nitiere kanyo e weche mag tuke. Kaka nasenyisi ni tijwa kaendi ne en mane mondo mi waluomni wanyisi kaka piny ochiew kod oboke go eko manitiere. Kok kamano med mna kete e chenro mamoko mag Lolwe Tv kaendi kwa geno ni pile ka pile wanti kodi kanyakla e chenro magwa modhuro. Erokamano masani warom e seche mowinjore kendo.